Apisas mago kwa chikich gi mago magduol mosolo suru mapacho ka KRA ondhiyo ndawa ma bandia manengo gi yang ni romo milion 7 e gwenge mag pipeline Nakuru East e county ma Nakuru. Apisago koro manyo weg ot mano yude boxi maromo 47 mamoro kamoro otingo ndawa maromo 10,000 kachiel gi muri mag KRA ma bandia. Commissioner mar obila e Nakuru Liford Kibara osingo chiwruok mar obila e rakore gi uso mag mwandu mabende okopuodhi e gwengego. The owner of this building here have been repackaging these cigarettes and then selling back to the Kenyan market. The cigarettes are meant for Uganda, DRC, Congo, and then behind us we have 47 boxes that are packaged in 10,000. That is the is 10,000 and then like a packet of 20 cigarettes. The value for those cigarettes behind here is 7 million. And then we came across these fake KRA stamps that are worthy. They are worthy 2.4 million if they could have been genuine.